Riwruok mar jogo makende bunge mong'ere kaka Forest Society of Kenya osingo medo keto mahino e pidho yien gi lek mar chopo kare singo mar piny owacho ma pidho yien bilion 15 kochopo higa mar 2032. Romo margi mega ka higa mane gibagi kaunti ma Kisumu. FSK yango ni kwan bunge pod nok e alwora ma Kaluo ka ranyisi en gweng' ma Kisumu nyaka koro ket mahino e pith ma yien. Jokanyo mag FSK ojiwo oganda mondo omed pidho yien ka singo margi neno ni gikelo jolony ma biro tiego jopiny e wi kit yiende kod kaka onego ritgi. Forest Society of Kenya kawo patik bodhi nyaka kuro ba wayudo ni kanyo nyalo kony maloka kosekonye. Agiyudo ni nitie moro ni malo Kisumu iluongo nang'o Karateng, to moro be onyiswa ni nitie Maseno. Koro bunge mantiego jo Forest Society of Kenya oneno ni ka gin Kisumu ka sasa gibiro jok moko ma gibiro kelo kaka consultants mondo kony jogo. Ijiwo jo Kisumu, ijiwo jo Nyanza duto mondo med pidho yiende nikech Kisumu koro awayudo ni en achiel kuom boto nikech en boto mar 4 nikech kuom asilimia men go 1.18. Wamor kod county government nikech oyienwa mondo wakony gi mondo yud jogo sponsors manyalo support Kajulu Hills, kod hills duto magengo Karateng, kod moko duto. We do not want the forestry that is done by just fanfare type of forestry where people come in and say we are planting trees and they're not planting properly and they have no knowledge of what type of trees, where do you plant them, how do you take care of them.